Apako kod Yesu, Nyasaye malich moloso kawuono. Aluonge ni tinende ka Jehova chako kelowa e studio ka mondo awuo kodi jawinjo. Ang'e nitie weche moko ma kata kichiew gokinyi chieng' wuok tich to iwinjo ka chunyi chandore kendo ipenjo kuma konyruok mari nyalo aye. Nyasaye oora odiechieng' ma kawuono gokinyi mar wuok tich mondo wapim kode wach. Kendo kawuono an kod weche mabeyo jawinjo ma Nyasaye oorago. Adwa ni mondo apim kodi wach mos kama ibetieno mondo iwinj ni to Nyasaye okeloni ang'o. Nitie gik ma Nyasaye kelo mabeyo kendo nitie weche moko ma Nyasaye parogo joge. Nitie gik moko ma Nyasaye wuon osetimo nonro kendo oseneno kaka nyithinde kod joge omak motegno kendo otwe. Odwaro mondo omigi konyruok. Omiyo Nyasaye oora gi konyruok mari kama intieno. We walam kodi Nyasaye. Agoni erokamano. Nyasaye moloso kawuono kendo waluonge ni tinende. Ichiewowa e kitanda mar midekre. Isegolowa e kit tho kod nindo. Ichiewowa waneno kawuono gokinyi wamiyo nyingi duong'. Erokamano wuonwa. Kata kimiyowa ngima to jowa moko to nie pien kendo moko ok nyal yudo ngufu mondo ochung' go. Wan to isechiewowa mondo wawinj dwaroni. Ng'wononi mondo oumwa kendo ka wadhi poro wach, weche mwadwa wacho ibedie to mana kuom yie e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano jawinjo kama intie Nyasaye oloso thuolo kendo adhi somo kodi machuok ahinya mondo wawinj ane gima Nyasaye wacho. Kawuono wadhi wuoyo e kitabu mar ywagruok. Kendo ywagruok adek e kama adhi wuoye. Wiye malo wacho Jo-Israel ogeno yudo kwe kuom ng'wono ma Nyasaye. Kawuono Jo-Israel gombo mondo oyud kwe kuom ng'wono mar Nyasaye. Nitie joma ochiew gokinyi sama wuoye kodi ni. Nitie joma onge kwe e chunygi kendo kwe oselal e dakgi. Gionge kwe kama gitiye. Kata e ohelni ma giloko onge kwe. Gionge kwe kuom nyithindo mane ginyuolo. Dichwo mane okende be onge kwe kuome. Kata dhako mane oyudo ok osemiye kwe. Kwe oselal kendo geno mar gima noparo ni nyalo dhi maber oserumo. Geno mar dak osekethore. Geno ne mar ohala ok dhi maber. Geno oselal e tich motiyo. Oonge geno nyaka e dalagi. Nyasaye ma owuoyo kuome ni nyalo kelo kwe. En ye wuon kwe, onyalo kelo kwe kendo onyalo duoko chuny ng'atno ma chunye oselal kendo chunye oseol. Ang'e ni chunyi ool kendo chunyi oselal kendo geno ma in go oselal. To iwinjo jawinjo, nitie Nyasaye manyalo gik moko duto moora kawuono nikech oneno ka ja-Israel ma en in oonge kwe kendo geno ma en go be oselal. Be inyalo paro gimomiyo ionge kwe? Ing'eyo gimomiyo genoni oselal? Ka geno oselal to nyaka ibed batis kod jopiny kendo ka ionge kwe to inyalo yudo nyinge ma onge e ngimani. To nitie Nyasaye manyalo duoko geno kendo nyalo kelo kwe. Kata bed ni in kod koko e ot, to nitie Nyasaye manyalo kelo kwe. Ang'e nitie ute moko ma onge kwe kendo lweny luwo lweny machielo. Ang'e ni jomoko onge kwe ka giluwo gi cases kod buche manie nyimgi. To ka Nyasaye oora gokinyi to neno ja-Israel mawuoyo goni ma en in. Ka chunye wuon chunye Chandore kendo chunye onge kwe. En gadhola mang'ongo e chunye. To ng'at monyalo ringo e nyime manyalo miye kwe onge. Sama ng'ato dwa ni mondo obed gi kwe e chunye, ka geno oselal, to nyaka okwong obed jachir kendo nyaka chunyeno ne Nyasaye wuon, nyaka wang'e ne Jehova, nyaka ong'e kaka onyalo wuoyo kode. Wapimni wach mathin. Sama Sara ne okoso kwe, chunye nokwano gik mang'eny kendo nok genone noselal. Ji nobatisae nyinge mopogore. To kata kawuono kawuoyo, ang'eyo ni weche mosewach osemiyo chunyi onge kwe. Ngimani ji osewuoye osemiyo nyingi onge kwe. Gik mitimo ji wuoye ma osemayi kwe. Nyithindo mane inyuolo mihero mitayo tindo lokre kodi osemiyi onge kwe. Gik mane ichako gero mochung' moling' mano be osemiyi chunyi onge kwe. To nitie Nyasaye madwa duoko geno ma iyud kwe e dhood chunyi. Me momiyo ndiko 3 matindo 17 wacho kama, kama wawuoyeno. Koro chunya onge gi kwe. Iwinjo nade? Donge chunyi onge kwe? Awuoyo kod chunyi ma iye. In onge kwe nikech gimoro amora michako to kethore. Gik mipango be ok faulu. Gik midwa nolosre be ok losre. Gik midwa ni itim be ok inyal timo. Chunyi onge kwe kendo iwinjo kiol. Sama ng'ato onge kwe to olo donjo e ngimane, donjo e ringrene. To nitie Yesu kawuono moora kae moneno ka chunyi onge kwe, chunye chandore, weche moko nie nyimi, lwenje moko goyi. Yesu no kende ema dwa siemoni. En kende ma en kod yath ma ka chunyi oyie, ma chunyi onene, to chunyi no bro yudo kwe kendo chunyi no idhi res. Iwinjo nade? Be inyalo kelo gima chandino kawuono kaka Ana nokele ka ji ng'eny kendo ji odhuro to ne luoro lalne manogo chonge piny nikech wach moro ne maye kwe kendo noti obatisae nolur. Ka ionge kwe kendo wach moro mayi kwe to inyalo yudo nyinge mopogore. Ng'at ma jachir kawuono gokinyi, wach mosemayi kwe kuom kinde modhuro, wach mosechandi kuom ndalo mathoth, inyalo kele e nyim ng'at man gi teko. Ng'atno nyinge pok olokore. Kata kawuono waluonge ni Jehova. En ka gokinyi sani. Be en momiyowa ng'wono mondo wachung'. En mosemiyowa muya mwawuoyogo. En mosemiyowa ngufu mwawuothogo. En ka en e wuon kwe. Kendo en ema en gi yath manyalo chango chuny. Ka ng'ato manye bodware. Kawuono inyalo dware ka ng'ato ogo chonge piny. Kendo inyalo dware ka ng'ato dhoge wuoyo kode. En kod dwoko kawuono sani. Obiro dwoki kuom wach mosechandi kendo wach mosemayi kwe ma isetemo pimo n'oganda ma ok iyudo konyruok. Gokinyi sani Nyasaye ora. Okelo kwe kama intieno kendo Jehova donjo gi kwe e ot ka. Oseduong'o kama ibetieno. Kata kiwinja kisedonjo e kanisa, kama iwinja kata ka in e gari, iwinja kata ka idho ndege, Jehova ni kod dwaro. Oseneno ka chunye chandore kuom wach moro, omiyo neno ka chunyi ol. Wawuo kod ng'ama chunye ol, ma kama ne oselal, mosepenjo kuma resruok onge, moseneno ka gima Nyasaye osejwang'e, moseneno Oseneno ka ruoth ok winj lemone. Awuoyo gi ng'ama chunye ool, ng'at ma geno ne oselal. Nitie Nyasaye moora ma kawuono dwa kelo kwe kendo dwa chango chuny mool ma ng'ato yud teko kendo. Sama chuny ng'ato ool to tekone lal, pache be lal, gik manyalo timo duto lal e wiye. To wawach ni Jehova, ng'ama dwa duoko kompyuta mag wiyi, ma ine Jehova no gi wang'i. Sama ng'ato rieko an odonjone kawuono gokinyi sani, to an ogo chonge piny kuom rieko, mano yud weche monyalo wacho ni Jehova ka bura oloye, mokwano kuonde mosekierie, moneno Nyasaye kod wang'e, to kwe mar chuny mawuoye kawuono sani moselalo ni joma thoth, ma jomoko nyo oseringo bowe Jehova, ma jomoko nyo olal moweyo kitepe mag muma mane giting'o, ma nyo osedonjo e piny jomotho, yani pinje mitime timbe mamono. To kawuono ka chunye odembore, onyalo lokore kendo Jehova nyalo nene gi wang'e. Wenge Jehova pod neno. Nyasaye ong'eyo gik midwarogo. In ema chunyi pok olokore, in ema pok ikawo hatua, in ema pok iwuoyo gi Jehova kaka Jehova dwaro, in ema pok iyie kuom gik misekierie. To kawuono ka chunyi ool, ma Jehova oneno kigik e okuta kendo kuminyalo idhe bikal onge, gowi machielo luwo machielo, wach machielo luwo machielo, lweny machielo luwo machielo, to osemiyo chunyi koro ol. Ipenjo kuma idwa dhiye, wanyisi kuma idhiye. Kawuono nitie kama ka nigo e chongi to Nyasaye nyalo resi. Me momiyo Jehova wuoyo kodwa e ywagruok adek. Oneno kiseywak, oseneno ka kata ka nyo nyithindo timo penj, mae kendo osekelo ywak e uli, misewinjo ki ol. Ipenjo nyathi mokalono, ibiro yudo pesa kanye? Nyasaye ni kod dwoko. Chunyi owe ol, chunyi ochung' motegno. Aneno ka mano kende wach nyathino kendo osemayi kwe. Ipenjo ni to ibiro konyori nade? Ipenjo ng'ama nyalo kelo resruok mondo nyathi odhi mbele kod skul. Apimo ni mama gokinyi sani, awuoyo kodi owadwa minenani, nitie konyruok mari kawuono, nitie geno kuom Jehova no. Obiro yawo yo kendo nyathino biro somo. En kod teko. Kata kionge tich, Ruoth dwa yawo yo kawuono. Mano kende wach mosechando chunyi. Ibiro ndiki higani kendo ibiro ndiki kata e wigni, indiki kata e dweni, nikech mago chenro mag Jehova. Nitie gima Nyasaye ochanoni. Ka Nyasaye dwa keloni kwe, to nitie gik mabeyo ma Jehova chano. Be ineno gimoro e nyimi sani? Owadwa, be ineno gimoro? Be ineno kuma wach moro osemayi kwe? To wach ma mayi kweno be ineno? Be inyalo chung' kode kijachir? Ana nodim iya ka ema onge nyathi. Me wach ma maya kwe. Nyekena kod osiepe yanya. Mari no to en mane? Inyalo dimbe kawuono kawuoyo kodi nikech en wach mosechando chunyi kendo mayi kwe. Ang'o midwaro e nyim Nyasaye sani? Jehova ikore koora kawuono. Oneno kata kichiew to dendi ool. Oneno kata kichiew to ionge mor. Oneno kata kichiew to wach manyien nindogo e pachino pod chunyi chandore. Oneno kata kichiew to chunyi gombo mondo idog kata pacho. Iol kod kumidakieno. To awachoni niya, Nyasaye ni kod dwaro kuom ng'at mano olokre bodhi e nyime. Oikore ni Ja-Israel nyaka yud kwe. Ja-Israel ma Jehova singo ni miyo kwe en in. In ema chunye chandore. Kendo wacho ni nitie jok manyie pimone. Wach ni osemiyi isewuotho. Wach machando chunyi ni osemiyo isedhi garama. Nitie gik miseuso mondo iyud konyruok mar kwe. Nitie gima iseuso nikech nyithindogo. Iseuse nikech dichwo midagono. Wachno iseuso nikech dalauno. Mondo kwe kendo obedie. To pok iyudo konyruok. Wapimni ng'at ma nigi kwe. Nyinge en Jehova, yani Nyasaye wuon. Pok olokore ma nyaka nene. Iluonge ni Yesu Kristo. En ka ng'ato oyie kuome, oting'o bag kod gik madongo, obiro miyo dichwo kata dhako, obed ni nyathi biro yude sani. Ka chunye onene bogo chonge piny, moyie kawuono, ma pi wang'e owuok e wachno, yani wachno obedo malit ne, gimosemaye kwe kuom kinde mathoth, walerni kawuono. Onge ng'at machiwo kwe mopogore kod Jehova mawuoyo kuome ni. Ineno kata kichiew sani, kuma inyalo dhiye onge. Ne gimayi tich, ne gimayi ohala mane itimo, ne giduoki jakwecho, ne giketi ng'at ma onge kare, onge gima inyalo timo. Bang'e ne gisemayi kwe, gimodong' nigi kaka ginyalo kawo ngimani. Ang'e chenro mag jochiendego, to nitie ng'at moora ka ma nyinge en Nyasaye maduong', en ema ka en iyie kuome to inyalo yudo gima idwaro. Owadwa be iwinja? Nyaminwa, kosadhi matek, be iwinjo gima wapenjoni? Be ineno ng'at manyalo miyi kwe? In ema ng'e ni onge kwe, in ema ng'e kwe chandi. Nyasaye ok nyal nyisa mondo anyisi ni nitie geno kuome owuon kawuono, nikech e chunye chandore ionge kwe. Winj gima Muma lero e 18 ke kuma adhi wuoye kodi matin. Ndiko lero niya, koro chunya onge kwe, wiya osewil gi mor mane an go, yande an go. Kuom mano aywak gi tekra, aywak ni tekra orumo, kendo geno mane agenogo kuom Ruoth Nyasaye bende oserumo. Donge ineno tekreni oserumo, iseywak birumo, ma geno lal, moteri ka juoga, mitweyo yath, minang'o, miluokrigo, miumrigo, mikete ot, miketi onget, moko iketo, miketo kata e kanisa, moko jomoko ketogi nyaka e kabeti, kata i socks, kata i wuoche, nyaka i koti. Geno nolal kuom Jehova sama ne chandruok odonjo. Iwinjo nade owadwa? Ba penji kawuoyo kodi, be Nyasaye nyalo duokoni geno? Ka geno olal sama chandruok odonjo, ma kwe orumo, ma chunyi okwano gik mang'eny, mi ywak ma dendi omuodore, ma nindo tami gotieno, ma chunyi owe Jehova, mi kaw lep lemo biketo kando, gibedo tamba mane itweyo e wich, gibed muma mane isomo e kanisa, mi wacho ni Nyasaye ok nyal duoki. E Jehova oneni, Nyasaye moora koneno ka chunyi ool, en ema en kod teko madwa duoko geno. Owadwa be ineno kuma isekierieno. Donge Nyasaye oikore godhiambo? Nyasaye oikore gokinyi sani. Oneni maler, Jehova ong'eyo. Ong'eyo gik misekale sama ne geno olal. Ong'eyo sama ne ijwang'o Jehova gik mane itimo. Ong'eyo kuonde mane idokie gi gik mane itimo duto. To kata kamano, Ruoth ok jamirima. Onyalo ng'uononi kendo. Kaya ni go chongi piny biyie. Be neno wach machando chunyi. Gima pok inyiso Jehova, kama wach machando chunyino, pok isieme tir. Pok iwacho ni Ruoth gima chandino. Owadwa, be inyalo sieme? Nyaminwa, wach momi olni, momiyo geno oselal, momiyo useringo kuonde mathoth, mosetem, gigo oselamie, moko osethiedhie, moko osemi yiende, moko osesarigo, pod geno onge, pod chunyi chandore achanda. Wawuo Nyasaye kuom Nyasaye madwa chango chunyi. Owadwa, iwinjo nade? Nyaminwa, iwinjo nade? Kijana matin mobet piny, iwinjo nade? Geno mari molal, Nyasaye nyalo duoko. Ibiro dhi e skul nikech Nyasaye mawuoyo kuomeni dwa miyo mamau mibet dirino pesa. An ang'eyo Jehova no. Iwinjo kijana, ibiro dhi kuma idwa dhiyeno nikech Nyasaye ma sama itimo penjni, Jehova ong'eyo ni ibiro dhi e university nikech ruoth no ema oseikoni chenro. To gima chando chunyino pok usiemo ne Jehova, be pok igo kode chongi piny, be pok ilamo Nyasaye kaka owinjore mondo ilam. Winji, Nyasaye moora keni en Nyasaye mar adier, ok Nyasaye mitugogo. Oneno ka pachwa oselal, oneno ka odu ka wiwu osewil, oneno kok ulem kaka yande ulemo chon, oneno kok udhi e kanisa kaka ne utimo, oneno ka tinde ok uti ni Nyasaye kaka ne utiyo. Jehova oneno ka chunyu chandore. Iwinjo nade owadwa? Nyaminwa, iwinjo nade? Ndugu, iwinjo nade? Wach malitna kawuono, kaka chunyi chandore, in kod rem, kaka ionge kwe, to Jehova oting'o kwe maduong'. Openjo to ng'ano mane okaw kwe kawuono gokinyi? En jachir mane ma kata ka ji obet e ot, kata ka nyo welo nindo, kata kobet gi jaode piny to onyalo go chonge piny wacho ni kwe, an maonge kwe chunya, adwaro kwe. Wach miwacho ni anene odwa ka. Ok an oluor nyithindo mana onyuolo, onyalo go chonge piny, onyalo muomo e kind nyithinde, onyalo mako TV ka iye owang', ka piny wiye chwer, ka luyo tuche, omako TV owacho ni tho. Awinjo wach Nyasaye manyalo kelo konyruok, an ma chunya onge kwe, an ma kata dak e kijiji ka ji ok nena ka dhano, an ma ji oselokre jasigu, an ma lwenje goya lweny machielo, an ma cases moko luw moko, an ma tuo machielo luw machielo, wach olo onge kwe, an ma yutona ne jochiend okawo. Mae wach manyalo muomo momak TV gi chunya te. Owacho ni wach miwacho ni aneno kodak kodwa ka. Wach ni kawuono ka Nyasaye manyalo to Jehova biro gole e nyima oko mondo ayud gik mabeyo ka jowadwa. Iwinjo nadi nyaminwa? Be ineno kinyalo muomo? Ma ikawo kod jochir kendo ikawe gi jok mong'e Jehova, ikawe gi jok maluongo nying Jehova, ikawe gi ng'at manyalo gowi kama intie. Owacho ni Ruoth, ka in wuoyo midwaro to abiro wuoyo kodi kata ka in e polo malo mondo iwinj wachna. Ng'ato nyalo wacho kata ka dhoge diemore. Owacho ni Ruoth, kidwa ni mondo awuo kodi mos, abiro wuoyo kodi maonge ng'ama winjo mondo wachna ochop kare. Iwinjo nade ng'at Jehova? En wach manyalo monji nyalo wuotho e dier ot ka janeko. Iwacho ni wach miwacho okinyi sa 12 ni oloya gi bura. Ok abi bet kawinje kama. Wacho ni adwa lamo Nyasaye e dier oda ka. Oda kema moke kod nyithindo. Oda kema gik moko kwame. Oda kema weche mag dala okwame. Oda ni ma onge gimiloso madhi maber. Oda ni ma cases gi buch oluoro. Oda ni ng'ato kawuono nyalo chung' wacho ni ooyo aonge kwe. Owadwa, be ineno kama kwe nolalgo? Donge ineno ka kinde mokalo ne dhi maber? To ang'o motimre e tokeno? Donge kinde mokalo nyithindo ne dhi maber? Ang'o motimre e tokeno? E kinde mokalo ne udhi maber nyaka e dala, kendo mamau kod babau be ne gidhi maber. Ang'o mane otimore kendo? Mema Nyasaye oora ni nitie ng'ama okoso kwe, chunye onge kwe, chunye ywago weche moko. To iwinjo nade owadwa? Me momiyo asomo kodi mos kawuono mondo ing'e kuma Jehova nyalo resigo sani kuom jogo mosekoso kwe. Me momiyo awuoyo 19 ndiko lero kama: kaparo thagruok kod kuyo ma an go to litna malich. Be iparo? Iparo thagruok mikale? Owadwa be ikalo? Iparo? Par ane dak achiel thagruok ma in go. Ng'ama nyalo golo thagruok ok en dhano. Pastor ok gol thagruok, bishop kano ok gol thagruok. Ang'eyo joma thagore e thurwa e gweng'wa. Anyalo dhi ka an gi tekono mondo achun-gi mondo gigol thagruok. Abiro nyisi ni nitie ng'at magolo thagruok, nyinge en Jehova. Mano ng'ato yie kuome. Ang'e thagruok mikale. Ang'eyo cases ma in go. Aneno bura manie nyimi. Ang'eyo lweny migoyo. Ang'eyo gik mondik moriti. Aneno gi e thagruok ma in go no. Ang'eyo ohala miyawo to podho. Ang'eyo tich mane idwaro to pok iyudo. Ang'eyo kaka ithagori, ang'eyo gowi ma in go. Ang'eyo lweny ma sani luwi. Kendo anenogi ka jachien opangogi. Moro ka moro luwo machielo. Jehova ong'eyo kaka jachien otweyi kod thagruok maduong'. Kama inyalo yude konyruok kawuono, Nyasaye onyisa ni ka niyie kuom chongi to obiro resi. Adwa lamoni kawuono kendo ruodhno biro winjo kwayona. Obiro goli kuom masira mag thagruok gi lweny. Thagruokni osemiyo chunyi onge kwe. Kendo kata ka wachomo dwe machielo, to mae dwe mar adek kata rent ema pok iyudo. Kendo nyaka ne tich rum, kamoro amora midware tich ok inyal yudo. To be ineno ka nitie ng'at madwa konyi sani? Be ineno ka nitie ng'ama dwa chungi bugoli otodo bugoli e chandruok? Nyinge pok olokore. Iluonge ni Jehova. Oseneno kaka ithagori. Kendo kar me wach mosemiyi onge kwe. Me kare wach machando chunyi. Me wach momiyo in kod lweny. Me gima osekelo chandruok e ot. Ithagori kabisa. Kendo lweny migo kod dichuo. Kendo lweny ma dichuo go gi dhako. Kendo lweny ma nyithindo go gi mama. En ni jachien osekelo chandruok moro e ot ka. To owadwa kama intieno, be ineno wach moro? Be ineno ng'at manyalo goli e chandruokno? Ang'eyo gik mikalego. Emomiyo Nyasaye oora ni chunyi onge kwe. Kare ikalo kuom weche matek. To nitie Yesu ma ka wachungo, nitie Yesu ma ka waluongo, nitie Yesu ma ka walamo, to nyalo muko ohinga madhabahu mag chandruok, kendo onyalo kelo ber kod gik ma onge bibedie. Odi kanyo nitie gik mane Nyasaye opango mondo obedie. To jochiende ma wuoyo kuomegi mag thagruokgi nolwar e dier odno. Omiyo kanyo Jehova ng'i sama nyo ruoth oora to nyo wachona ni in kod wach moro ni chunyi onge kwe kendo iwuotho kionge kwe, omiyo dendi oseol, iseywak pi wang'i orumo. To owadwa kama intieno, memomiyo kawuono adwa lamo kodi Nyasaye malich, Jehova mane kod teko. Bende ibedie gi kwayo moro kata kwayo achiel kende minyalo chomogo Nyasaye mipimna ni Jehova wach moro chando chunya. Winjo nade owadwa? Iwinjo nade nyaminwa? We wasom kodi ndiko mondo alam ni Nyasaye. 20 wacho niya, aparo gi pile kendo chunya nyosore. Kiparo wechego tiwinjo ka chunyi nyosore. Par achiel, par apar achiel, to sani chunyi kik nyosre. Par achiel ema wadwa lamogo Yesu. Obed ot, obed dala, obed nyithindo, obed tich. Parie wach achiel midwa gogo chongi piny, midwa mulogo TV. Par wach achiel mondo Jehova timie hono. Par ane wach achielno mondo walamgo Yesu, mondo watimgo hono. Nyasaye dwa timo sani. Jehova ok jamiriambo, Nyasaye ok riambi. En kowacho notimo, owadwa biro timo. Awuoyo kod ng'ama chunye lit, ng'ama chunye chandore. Ineno wachni nade? Adwa lamo kodi Yesu, adwa lamo kodi Jehova. Iseikori. Mak TV. Go chongi piny. Alamo Yesu sani. Adhi lamo ng'at achiel ma chunye chandore. Owadwa ting' lweti kama intieno. Nyaminwa gaga chongi piny. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye mar adier moloyo nyiseche. Lwanda maduong' manyalo duto. Amina Ruodh Sabato. Nyaminwa no kod owadwa no chunye chandore. Nyathino chunye chandore. Wach moro nie chunye malit. Ang'e gik madongo midwa timo. Muke oko sani. Kigole ohinge mag jochiende. Kendo jochiende to buro loyo. Adag tich Satan. Anyono loje mag mudho. Adag tich mudho. Satande motwe ngimane. Amuko nyoroche oko. Agolo tonde motwe. Ating'e malo sani. Jehova ng'ama golo dhano e otodo. Yesu ting'e malo Nyasachwa. Amina ting'e malo Ruodhwa. Jehova yie mondo ichange, yie mondo igwedhe, yie mondo iting'e malo mondo nyingi oyud duong' e nying Yesu Kristo. Amen. Owadwa kama intieno, ma wuoyo kodi en Bishop Francis Opel mar Africa Revival Center of East Africa e piny Kayole. Namba mara en 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Warom wuok tich okinyi sama kama pile pile chieng' wuok tich mondo Nyasaye oumwa kod ng'wonone. Erokamano ni jawinjo duto mosechung' kodwa kata mamiwa fea mondo wachopgo ka, mochung'nwa e soda mwamadho, mamiyowa pi. Wiwa ok diwil kodu. Nyasaye mondo ogwedhu kuom chung' kodwa, owetewa duto machung' kodwa kod nyimine. Chung'uru kodwa motegno. Ng'wono ma Nyasaye mondo oumu. Warom e kanisa e Kioi Church pile pile Jumapil ka Jumapil. Ng'wono ma Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhi, ibed godiechieng' maber. Nyasaye mondo oumi. Amen.